Machiegni nyako Ramogi wadonjo weche mag ohala kama sirkal oweyo oko board mar directors mag riwruog saga mar KUSCCO kaluwore gi mibadhi mar kaka omenda ne ogwenyore e lwedo e riwruogno. Jatend migawo mar weche mag riwruoge saga Simon Chelugui wacho ni nonro ma otim e buge mag omenda mag riwruogno nyiso maler ni omenda ne olal. Ogolo chik ni duol marango riwruoge mag saga mondo oyier board manyien mar ji 15 ka inono jokanyo mag board ma owuono. Jokanyo mag board no ichano sundi mondo mi ochul omenda ma oyangore ni ne olal. We've also seen double purchases of land, of the same piece of land, amounting to 80 million shillings. And we have seen suspicious cash transfers to insurance agencies purported to be payment of commission for services rendered to insurance services. There were also heavy and big cash movement from KUSCCO accounts to their staff accounts. All those culpable, all those who are involved, those who will be mentioned, will continue and pursue them until we recover every shilling owed to KUSCCO members.